medo mana nyeore e gwenge mopogore opogore ka koro nyaka sani. Riwruoge kaachiel koda piny owacho koro medo riwo lwedo e kedo kod kech ma koro osemako jo Kenya madirom milion 4.3. To mana kaka jafombo maro Crispin Otieno leronwa, e kaunti ma Kiambu jopinyno kelo koko e kinde mane ipogo chiemb kony ne jodak ka giwacho ni ok poge e yo makare. Ma e kaka weche ne chalo e gweng' mag Ywaruok karod bura ma Thika East e kaunti ma Kiambu. Kech maliyo mamedo kwako gwenge ma pacho ka ochopo e kaunti ma Kiambu ka jopiny nokelo koko e kinde mane jaod bura ma Thika kaachiel kod jotelo mag sirikal mamalo omolo mar pogo chiemo ne familia mochando e gwengego. Kata kamano weche ne okethore ma ochuno obila odonjre e wachno. Helen Chege men jalup commissioner ma Thika East wacho ni kata obedo ni ji winjo matek kamano, chiemo moting'o ogunde 800 mag ochele kod ogunde 320 mag oganda ne geto jogo magin kod ng'ol mopogore opogore. Ikiwa kuna yule ambaye kabisa haezi toka kwa nyumba, wanajuana wenyewe kwa wenyewe na watasema fulani boma ya fulani haezi toka kwa nyumba, kwa hivyo lazima ile chakula chake kitamfikia. Hakuna mtu ambaye ameachwa nje. Ukiangalia hata siku ya leo, wale ambao tulikuwa tumefanya hesabu yao wamekuja zaidi. Jopiny medo golo kwayo ne sirikal otim kar maginyalo mondo resgi. Chenro makamano bende ne otime kaunti ma Laikipia e gweng'go, kama bende oro medo mana kwako miere mathoth. Jopiny nonyiso mor margi kuom chiemo mane jodak mawuok Kabagazi e kaunti ma Nakuru manochopo e gweng'go mar konyo familia mochando e kindegi. Tuko na mazao kidogo, tuko na mahindi kidogo, ndio saizi naelekea kukauka. Nikaona ni vyema tuweze kushare na wale ambao hawana. Tukaona we are not that badly off. Of course si kuzuri, lakini we are not that badly off. Na tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata usaidizi wa chakula yetu sisi pamoja na mifugo yetu. So sisi tunashukuru wahisani wema sana sana kutoka pande ya Subukia, Kabazi na wahisani wengine ambao wamekuwa wakitujali hivi karibuni, kwa sababu hali ilivyokuwa hali ambayo tunapitia hapa, kuna changamoto kwa sababu kiangazi iko. Tunavyotugeomba na tunawashukuru ambao wanaotukumbuka, na tugeomba mzidi kutukumbuka na muendelee na kuwa na nyoyo hizo tu za kushikilia mioyo ya binadamu wenzi. Koro dar kalure kod oro mokwako kangundo. So as to sustain the learners in the school. The food that we got today is 1 bag of maize and some beans, which will not actually take as long. It was only supposed to take around a week. And so we request that something is done in the future, because some of the schools have very large population, and the match we have got today is only going to take us a week. E kaunti ma Nyandarua, moko kuom jotelo mawuok e gwengego bende koro sani owuok oko mondo okel lokruok ne familia mochando, kendo madwaro kony mapiyo kama ne gikwayo jopiny mondo kik us chiemo ma omigi e sechegi ma kech medo mana landore. Hii chakula tunapeana hapa, hatupei kila mtu, tunapeana zile sehemu ambazo ziko na kiangazi kama Daragwa ya chini, sio Shamata na huku au wanapata mvua. Mkisikia sababu nyinyi ndio macho yetu, si ni kweli? Wananchi tuungane, na kama kuna mtu yeyote anaweza kuwa na mpango wote, tutamchukulia hatua zinazofaa. Lakini nawahakikishia kwamba hilo halitafanyika Nyandarua ikiwa sisi tupo, hawa viongozi wote na nyinyi pia mpo. Red Cross e Thurka nyaka sani wacho ni oro osekwako counties 29 ka nyaka sani jo Kenya milion 4.3 midhiero mar kech osemako. Crispin Otieno, Ramogi TV. Kamishona mar gwenge